mantie kawuono kama da bedo gi thuolo mar chako godo achiel kachiel ite mokwongo ema dane mondo mawinj paro en lit makoro nitiere chiwo ma ichiwo kod jatend piny Kenya. Mane kaka ondiki kaja gazet mano mar Daily Nation. Ageno ni Christian inya yudo gazet man machiegni kodi kata kinyalo neno mantie TV sani achiel kachiel. Mane kaka ondiki wacho ni pastors paying for 20 million Ruto gift. En nidhiero ma jadolo kata jayalo e kanisa mara Jesus Winner Ministry mano Edward Mwai oyudore simbe makoro osebedo kotiyo godo kuom higni 15 wakili simu koro toko owile kata okomak kata iwacho ni simbe thoth madonjo kendo osebedo kata kod achiedh nade mopogore paro mapiyo en nengo machal nade koro ewi Michabela gi majatend piny chiwo. Aparo ni en ichwang' ma jopiny kaluwore gi ngima mosebedo matek to giwacho bende ni corruption mantie Kenya ka maka gineno ka president margi kata jatelo mora mora golo milion mang'eny kamano kuom kanisa achiel kende miyo gi paro ni mano en corruption. Koro nikech gipenjore ni to milion 20 kigoli kanisa achiel kende to kara endi ni gi pesa di to ilose nadi. Koro aparo ni mane makelo ichwang' ma jopiny mamiyo gineno ni gin ngima gi medo ridore to jotendgi to gineno ka golo pesa mang'eny ka chiwo ni kanise. Tinya paro chien kanyo president nowacho ni wach Harambee no kodwa to kendo nowacho ni nyaka tich matiyo ni sirikal ok onego bed timo Harambee nikech mano e kuma ne corruption miyo jotelo timo the corruption. Lakini koro buogo wasani ka kendo ene motelo e wach mar Harambee kendo golo Harambee malach mochopo nyaka bilion 20 kanisa achiel kende. King'iyo kanyo wacho ni pod obro kelo milion 100 e kanisa achiel. Koro aparo ni mane gima jopiny penjore ni to en pesa ni oyude kanye kaka jatend piny wacho to Kenya wuon to onge pesa. Yapa ni mane kuma ichwang' wuok. To sani be nijo kano wuok kacha ten gimoro ma bedo ko owacho ni jatelo kara jotend kanisa mamoko duoko omenda. Wacho ni aduoka mosebedo mano are ne landi kod jatend din kopere diocese ma Nairobi kata diocese ma Nairobi nen mi wache yo machalad nikech koro chalo ka gimipimo jok moko kawo mich ma kelo jok moko kawo depo ni mabedhi tungu kata wijo kanisa mbele gima dhi timore en ni ing'e ni kanisa mar kopere en kanisa mungirore en kanisa mochakre chon en gi higni mang'eny. Koro kano neno ka joma ni kanisa no wacho ni kanisa onego bed gi chung' mare iwi pesa mikelo makumo ayo ging'eyo. Koro ne gineno ni mondo gibed gi kwe gi jolup margi kanisa maduong' giwe kawo pesa. Lakini ing'e ni nitie kanisa matindo kidhi Harambee ibo nyisi ni kanisa onge witado, kanisa onge korot, ting'e ni kanisa moko nitie madongo. Koro gineno ni olo giged mos to gikaw pesa jopiny maging'e kumo aye moloyo pesa mang'eny dichiel molo ka jolupgi mabiro kanisa no ok oyie gi wach mar golo pesa no kuom josiasa. Last time ni winjo ka giwacho gimoro occupy parliament, occupy churches. Wacho occupy churches no nokelo tabu kabisa ni kanisa higa mokalo. Koro kanisa moko ben tieko oluor nikech jong'anyo nyalo biro occupy kanisa mari. Tema be anjo timore nyaka kanisa miwacho ni nitie ng'anyo mosebagi mibro teri kanisa by go e simu. Haya.